Awuoro. Koro obila ariyo ndhi ka itudogi kod yang'o dhiang' ma nyocha osechwal ripode ni olal e sub county ma Keiyo South, county ma Elgeyo Marakwet. Obilago moyangi kaka Crispus Butali kod Samuel Mbugua nomonji gi jopiny e seche mane gin but dhiang' ma osechinji. Kaka Judith Omondi leronwa, OCS ma Elgeyo Marakwet bende wacho ni gisechako timo nonro e wi wachno. Dhiang' mar Josephine Kandie. Dhiang' mane Josephine osechiwo ripode ni olal kendo imanyo. Odhiambo manyoro dhiang' oyudi. Dhiang' oyudi ka oselokore ring'o. Josephine oyudo ripot ni nitie dhiang' ma oyang' e tisend obila ma Kaptagat. Mae kinde ma Josephine oriwore kod jodak maka e limo tisend obila no mar yudo adieri. Mimi niliingia jioni kutoka kazi, kufika sioni ng'ombe. Nikauliza watoto wenye walileta ng'ombe jioni, wakaniambia wakuona yangu. Nikaenda huko juu kutafuta, nilitafuta sikuona, nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nimekaa chini tu kwa kiti na simu ikaingia kushika ni semeji yangu, akaniambia uko wapi? Nikaambia niko kwa nyumba. Ati kimbia, ng'ombe imechinjwa hapa kwa polisi. Nikaambia ni nani amechinja? Ati huyu wakora tu amechinja hapa. Si mimi nikakimbia tu kupiga nini ng'ombe yangu, kuangalia ni yangu. Kama jodak koni ok en dhiang' ma okwongo lal ma osekwan gin dhoge 17 ma oselal e gweng'ni. Ng'ombe yangu ilipotelea, ilikuwa na kutanga kula hapo, nikatafuta mpaka ikapotelea hapo. Niambia sasa hatujaona. Sasa nikatafuta mpaka nikawachia Mungu tu. Na hapa ng'ombe imepotea zaidi ya ng'ombe 10 na imefika 17 ambayo imepotea. Na ukileta report hapa kama una kitu kidogo hauwezi kufanyiwa chochote. Ka moko kuom mine matimo ler e ute obila e tisend obila ma Kaptagat koni ring'o odhuro e udigo kendo kinde ka kinde bang' tich nyaka gidog pacho kod ring'o ma omigi kowuok e utegi. Nimaingia kwa nini nyumba ya OCS sababu huwa tunafanyanga usafi. Ukiingia jikoni kuna kasingi inakaa hivi, alafu site ya bande hii nyama imeangiwa hapo. Ukimaliza kazi unakatiwa nyama, unaenda nyumbani na unalipwa pesa yako. Sasa imekuwa zaidi ya miaka 5 nikifanya kazi. Sasa hatukuwa tunajua, sasa tunafikiria ni mtu anajiweza, anaweza nunua ng'ombe achinje, anachinja watu yake, hatuwezi elewa. Nimefanya kazi usafi kwa hiyo nyumba karibu almost mara 7 hivi. Na anytime nikienda hapo ndani naonanga nyama. Obila ariyo nyaka sani komanda mar obila maka koni osendhi kendo gitimo nonro ka jodak maka to koni obila go duto owinjo golie tich. I took the measures of arresting those officers who are mentioned and put them in our police custody pending investigation, and I even give the direction to my DCI team who are working on that, because the cow is there within the police yard, and it cannot be there without somebody bringing it there, because in the police facility we have no cow. Ile leo milango tu ni askari wote waondoke. Wamekaa hapa miaka mingi, miaka 15, na Kindiki alikuwa amesema kila mtu akikaa miaka 3 aende, lakini hawa tumeshindwa, wamekaa 15 years waende. Judith Omondi, Ramogi TV.